e pacho kae. Jodak ma South East Alego e kaunti ma Siaya ochwalo ng'ur e wi rochruok mar arita kwe e gwengego kendo koro gikwayo sirikal mondo donjre wachno mapiyo piyo. Jaduong' Vitalis Awandu Ondewe ma en jagoro mar duol mar jodong Luo owacho ni rochruok mar arita kwe e gwenge makono osekelo luoro mathoth ne jodak makono ahinya to e Nyang'oma Kogelo sublocation. Wan kaka jo South East Alego and moso Nyang'oma Kogelo sama lose ni an Kogelo an gi jodong Kogelo moluonga boketa piny mwase access bwanwang'o ni koro kata ohala madhi mbele moloyo chiro Nyang'oma onge jodak en fear jodak gi luoro nikech wachre nitie jogo makwalo kendo koro bende gitimo gi magwang' teko makata mnudie chieng' onge luoro gini omako nyaka gen yien ma team ma en connected en well connected to koro jodak en fear. Jaduong' Awandu owacho ni en tim ma kamayo osekelo luoro mathoth ne oganda kata jodak makono ka bende ochiwo ranyisi kod odiochieng' ochiwo ranyisi kowacho ni jogo ma bende ichich ni gin jo ohanda ichich ni gin jokuo dhok nyicha ne onegi ka bende owacho ni onge okang' moro amora ma bende osekaw kaluwore kod mano. Koro nek nyoko osebedo gima ji oluoro ji nego idwaro ji tinego kale idwaro tinego e gweng' ka and ma ji osetimne to jo sirikal manitie oninde wach ni ok gidwa wuok oko mondo giwach gini odiechieng' wadwaro chokruok mar security mondo obi Nyang'oma moloyo Nyang'oma Paporiang Barding oseneg ni nyaka Masumbi ka dhano oseneg sama loseni pok oik jogi nie mochari oseneg ji to dhano ling ji oluoro e gweng' onge ng'ama nyalo loso gima kama wadwaro mondo sirikal okonywa mondo gima kamano wetimre e gweng'ni. Jaduong' Awandu koro kwayo apisas mawuok e kaunti ma Siaya mondo mi obag romo ma bende biro kelo kanyakla jodak makono kaka yo mar twak e wi okenge mag tieko chutha monj ma kamago. Nyang'oma sani kidhi ng'iyo bi assess Nyang'oma ok en Nyang'oma mwang'eyuga ji odak in fear wadwaro mondo okonywa last week nyiso negi ji keje 5 jomoko ringo Samuel oseni oringo buto koro en riembruok koni gi koni to dhano odak in fear ma kochopo dhiambo ji okuot kidhi chiro Nyang'oma kanyido maka by saa achiel saa ariyo onge ng'ato e chiro wadak in fear to wadwaro sirikal mondo okonywa ok wanyal dak e ngima machal kama wadwaro security team mondo owuog oko county commissioner yo konywa wadwaro maduong' Nyang'oma wadwaro moro ng'iya wadwaro moro pap nyadiel. Mane mabende okelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thuond weche mabende ne